Bura makiharu Ndindi Nyoro ramo ni sirkal nyaka ng'ad oko pesa mathoth magitiyo godo e chenro ma ok ochuno e okenge mag duoko piny nengo mar mauta. Ndindi mane loso e nyim komiti od bura maloso bajet oyango ni ponono ni sirkal ok oduoko omenda makore lach magitiyo godo e apisi magi kaka kar jot maduong' mar jatend piny Kenya kod omenda mar timo limbe pinje maoko. Nengo mar mauta mar petrol dhi dok piny gi siling 15 e kinde ma diesel bende dhi lwar gi siling 17. Kaka jafumbo maro mar siasa Chris Owino leronwa, jakom komiti Samuel Atandi to kwedo chenro mar duoko piny bajet mar sirkal. So, Ndindi Nyoro, welcome back. Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni singo en gowi, jaod bura makiharu Ndindi Nyoro ochopo e nyim komiti mar od bura mar loso bajet mar pedho paro mag duoko piny nengo mauta. Proposals, if they were to be taken holistically, is that we are going to reduce the fuel prices. Super will come to around 187 shillings, and diesel will be just around 189 shillings. E twak mare kod kweth mar jaod bura mar Lagos Songa Samuel Atandi, Nyoro ochomore tir kod dag loch ma pacho kae ka olero nengo mauta nyalo dok piny gi siling 17 poni othe omenda mathoth makar joto ma jatend piny osebedo ka tiyogo. I actually have proposals that can save the expenditure side of 100 billion shillings. One area that I'm targeting is that we have to decimate completely, almost completely, foreign travel. And foreign travel here, I mean for everyone. As members of parliament leading the way, the executive and the judiciary. Nyoro bende dwaro ni ogo marufuk safar ma kinde ka kinde e pinje maoko kod jodito e sirkal kaachiel kod duoko piny omenda mar NGCDF gi bilion 2. Paro makamano okonyong'o chuny Samuel Atandi ka onyiso Ndindi Nyoro e wang'e ni paro mar ndoso bajet mar sirkal en lek mar odiochieng'. Desperate times like this calls for all of us to have haircuts. And therefore, Honorable Chair, it will not be proper for me to name the other two without saying that the same constituents being affected by oil are the same that we serve. So CDF also has to sit around 2 billion shillings. There's really no place for us to cut. Even if we try to cut, we will not find anywhere to cut. We have cut our development allocation by about 100 billion. So from where you sit as the former chairman of budget, where would you propose that we cut? Kopogore gi mago, Ndindi dwaro mondo owit oko osuru mar VAT mar mauta kaachiel gi duoko piny omenda mar bero apeni mong'ere ka armelev gi siling 7. Jo-od bura motenore kod sirkal oketo Ndindi e tago maliet e wi gima omiyo ne orem pedho paro makamago e higa mar 2021 e kinde ma nengo mauta ne oidho malo pacho kae. The roads that had stalled were able to be done, and new roads are currently being done because of the securitization that some wise people somewhere sat down and thought about it. E korka kore, jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga wacho ni sirkal onego mi jo Kenya duoko malong'o e wi gima omiyo nengo mar mauta ni malo kata bang' donjo e winjruok mar mauta kod pinje mag jo Warabu. When we had the OTS, in the OTS and open tender system, we are able to determine and sometimes mostly even lower prices for ourselves. Bang' pedho paro mage e nyim komiti mar Samuel Atandi, wenge koro ng'iyo komiti mar teko chieng' tich abich jumani e kinde ma Ndindi Nyoro dhi chopo e nyimgi. Komiti mar Samuel Atandi osingo mar goyo kogno dwaro kaachiel kod paro mar jaod bura makiharu Ndindi Nyoro e okenge mar duoko piny nengo mar mauta. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.